Chuny omiyo nying Nyasachwa duong' okinyi ma kawuono ni kuom ng'wono kod hera motimona nyadichiel kendo mondo anwang're e Lolwe TV ka kuom wach manadi moseketo e chunya. Nitie wach manadi jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth ne keto e chunya kod okinyi ma kawuono ni kotieno kane aikra mondo abi e Lolwe TV ka to Ruoth ne keto wach moro mapek e chunya mondo akel ne joge. Mano e wach ma agombo mondo wawinjre okinyi ni mondo nying Nyasachwa onwang' duong'. Nyinga Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church Wanwang're Nairobi ka e piny mar Dandora. Leonard Mondi onyuol e piny mar Ugenya, Masiro Ramunde ya, kod jaduong' Alfred Omondi Sewe. Kanye mawuokie a e gweng' mar Agoro kanyo, kanye mawuokie. Gokinyi ni yie mondo wadhi kodi wach Nyasaye mane Ruoth keto e chunya kane awuoyo kode gotieno kane apenjo Nyasaye to ang'o madhi wacho ni jogi e kinde ma piny tekie ni, ang'o madhi wacho ni jogi e kinde ma ji chandre ni, ang'o madhi wacho ni jogi e kinde ma dhano nie kod paro ni. Ang'o madhi wacho ni jogi? To Ruoth noketo wach e chunya, kendo mano e wach manadi mwadwa wuoye kodi mondo nying Nyasachu onwang' duong'. Muma mokwongo mwadhi somo en Ecclesiastes chapter 10 kar 5 nyaka 7 wacho kama. Koro nitie gima rach ma aseneno ma ruodhi timo e piny ka. Giketo joma ofuwo e tije madongo, joma omew ok gidewo. Bende aseneno ka wasumbni idho farese, to jodongo wuotho gi tiendegi ka wasumbni. Muma machielo ma Ruoth ne keto e chunya en muma mar Nehemia, Nehemia 13 kare 4 wacho kama, Nehemia 13 kare 4 wacho kama. To kane mago pok otimore, Eliashab jadolo mane oket jarit ut keno mag od Nyasachwa kendo mane wat Tobia noyudo osemiyo Tobia ot maduong'. Odno ema yande ikane chiwo mag cham gi ubani gi gig lemo mitiyogo e hekalu, gi 1/10 mag cham gi divai manyien gi modhi mane ichiwo ka ni jo-Lawi, gi jower, gi jorit dhorangeye kaka chik dwaro, kaachiel gi chiwo mane opog ni jodolo. E kindeno duto ne ok ne an Jerusalem nikech noyudo ka asedok ir Artaxias ruodh Babulon e higa 32 mar lochne. To bang' kinde moko nakwayo ruoth thuolo mondo adog Jerusalem, to kane achopo kuno eka nafwenyo gima rach mane Eliashib otimo kuom miyo Tobia od laru mar Ruoth Nyasaye. Wachno nodokona malit ahinya mi gik Tobia duto mane nie ot nawito oko. Nyasachwa in jaadiera, in jang'wono, in jakech. Okinyi ber isekela e Lolwe TV ka mondo abed gir tich mari mondo iti koda kawuoyo kod jogi kuom wach manadi mane iketo e chunya. Ruoth okinyi ni naywakni gotieno ni kawuoyo gi jogi aonge kod wach madakel to kata kabiro ka wach ta onge go mak mana mani miya ema biro wuoye. Omiyo akwayi Nyasaye ni wuo gi jogi ketogi piny, yaw chunygi mondo wach manadi mane iketo e chunya kendo e dhoga owuog kare mondo nyingi onwang' duong'. Roho Maler kaw tich kichika kendo chak koda kendo tiek koda mondo nyingi kendo ema onwang' duong'. Agoni erokamano kuom jawinjo kendo janeno misemiyo okinyi ma kawuono kachako chak koda e weche duto e hapi ngeso ma jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth miyo odiechieng' ma kawuono, chuny ogon Nyasaye erokamano ahinya kuom kawo thuolo makende misekawo mondo iwinj wach manadi ma Ruoth ne miya mondo awuoye kodi. Mana kaka awacho ne apenjo Nyasaye kod otieno, to Ruoth adhi wacho ni jogi ang'o? En kinde ma piny tek, en kinde ma dhano ni kod weche modiyo ji, en kinde ma dhano ni kod lwenje mang'eny. Kuom mano ne apenjo Nyasaye wach matek, ne apenjo Nyasaye, to koro awacho ni jogi ang'o? To Nyasaye noketo wach masomo no e chunya kendo e dhoga mondo ahul kawuono. Koro an kaka naka gir tich Nyasaye, to wach madhi fulo to en wach Nyasaye, kendo en wach mabiro miyi loch, en wach mabiro miyi nyalo, kendo en wach mabiro loko ngimani. Ruoth ne keto wach e chunya, nawuok kod joge ne en kinde Ma ng'ato onego kawie kare mondo olok gima rach mosetimre e ngimane. Ng'ato onego kaw kare mondo olok gima rach mosetimre e ngimane. Muma mwasomo mokwongo, Muma wuoyo malong'o kawacho no Solomon ma wuod Daudi ma nyakwar Jesse, Roho Maler ochike mondo ondikie wach moro, kendo kawuono be Roho Maler ochika e wachno mondo awuoye kod jog nyithind Nyasaye e kinde ma wantieni ka wachomo e yiero kama, e kinde ma chuny dhano litieni, e kinde ma dhano odakie ngima modireni, e kinde ma dhano odakie ngima matin ma kaka gitim onge, ngimagi odi kendo gionge kod kaka ginyalo lokore. Ruoth ne ora mondo awuoye wach moro. Wach mane Ruoth keto e chunya kod okinyi ma kawuono en ni en kinde ma jasigu osekawo oloko gikwa oketo mage. Muma ma Solomon wuoye, Solomon wuoyo kawacho ni da aneno wach moro e bwo wang' chieng' ka nitie wach maneno kendo en wach mobwoga. E bwo wang' chieng' ka nitie wach maneno kendo en wach ma an ok ayiego. E bwo wang' chieng' ka aneno wach moro katimore ni jok mosetiyo matek ema chandore, jok mosetiyo matek ema chandore, joma lamo Nyasaye ema dhi marach. Wach maneni bwo wang' chieng' ka ni joma oselamo Nyasaye kod chunygi, jogo ok osedhi maber. Wach maneni bwo wang' chieng' ka ni jogo ma jojuogi, jok ma jojuogi, joma jalamo nyiseche manono, joma jomecho ema neno koika kodak maber kendo ngimagi ni kare, to jogo moserito kuom Nyasaye, jogo moselamo Nyasaye, jogo moseniano kuom Nyasaye to ngimagi rach. Mano e wach ma Ruoth ora ni ng'ato ka ng'ato moseda moserito kuom Nyasaye onego kaw kare mondo olok loch ma Nyasaye dwa mondo olok e ngimane. Jogo mosetimo gik mabeyo gosechandre kabisa kendo ji mang'eny oseneno kama jok moserito go osetimo kayiem nono. Joma oserito kuom Nyasaye osedakie ngima marach. Joma oserito kuom Nyasaye osedakie ngima ma ok mi nying Nyasaye duong'. Joma oserito, joma oselamo, joma oseniano, joma oselamo katweyo osedak e ngima marach. Owacho ni wach mobwoga mawuoro ni jok ma jok ma jogo osebedo ka wuotho gi tiendgi to jok maricho, jok makare, joma lamo jochiende, joma ok omiyo nying Nyasaye duong', joma lamo kidogo, jogo osebedo ka gidak maber kendo gin ema gin e wi ambuoche, to jok mosebedo ka lamo Nyasaye to wuotho gi tiendgi. Mano e wach manadi ma Ruoth ne ora mondo awuoye kawuono kod ng'ato ang'ata makalo e wach moro matek kawuono kod mama moro mosetiyo matek kod jaode kendo giseloso mwandu. Mak mana ni kawuono mwandu mane giloso mama moro machielo ema chamo to en to chandore kod nyithindo kendo onge wach monyalo wacho. Dhoge moko kong'ire to wacho ni yawa manyie watiyo matek kendo ka chuora nyo osenwang'o mwandu to nwang'o mana dhako moro ema gichamogo anto weya kendo anto in in kar ywak mak mana ni sama nyi tiyo matek to in ema nyi tiyo en kawuono ma chuo moko ywak nikech nyo tiyo gi chiege matek to ka Nyasaye ogwedhogi kokalo kuom chiege ka chiege osenwang'o mwan to koro en oweye woko okaw dichuo moro ema gichiemogo en kawuono ma jonyuol ywak nikech ang'o nyithindo manye gichandorego kendo nyithindo kawuono moko dhi maber kata kamano nyithindogo koro ok nyal dewogi to jomoko ni machiemo kendo metho kendo mano mano emosekelo yo en kinde ma jomoko osetiyo matek mondo gikony oganda kata kamano gin pok ginwang'oga gibet e kombe malich mak mana niya joma timbegi richo, joma chunygi richo, joma ok beyo ema oseidho ambuoche, ema oseidho farase, ema oseidho gik mabeyo kendo ema koro ineno kawuono gin to gichandore. Ruoth oora nitie wach ma en kodo kod jogo ma kawuono ni gichandore, jogo ma kawuono ni tich ma gisetiyo, kedo ma gisekedo, lamo ma giselamo, ber ma gisetimo, tich ma gisetiyo maber pok onere, pok gineno gik ma tijno kelo mosemiyo jomoko osewe Nyasaye ma jomoko dhi lemo nyiseche manono nikech gineno ka jok matimo kamano odak maber, jogo odak e ngima mamalo. Ruoth oora ne en adiera. Solomon ndiko wachno ni ya jowadwa, wach maneno, wach mobwoga ni jok ma richogi, jok ma lamo nyiseche manono, joma lamo jochiende, joma devil worshippers gi, jogo ema osebedo ka oidho ferese, jogo ema oseidho ambuoche, jogo ema osedak maber, to jok moselamo Nyasaye, jok mosedhi maber maber, jok mosekedo kedo mowinjore, jogo pok odhi maber e ngimagi. Jogo gima gin wach mobuoga e bwo wang' chieng' ka ni joma osetimo maber emodak marach, to joma osetimo marach emodak maber. Mano e wach ma Solomon ma nyakwar Jesse owuoye. Mano e wach ma ruoth ne ora, no wach no bende ong'eyo, wachno bende oseneno, wachno bende oseneno katimore, to osebiro mi mondo olok gima oseneno katimore no obed gima kare. To wachona wachi ni ok obi loke aloka, obiro loke kikawo kari, obiro loke kichung' kama onego ichung'ie, ok obi loke kibende iweyo mondo ichung' kama rach, ok obi loke kibende iweyo mondo ichung' kama rach. Ruoth oseneno chandruok misechandri, kata kamano ong'eyo tich misetiyo. Ruoth oseneno chandruok misechandri, kata kamano tich misetiyo iwuon en ema en kod rekod, en ema en kod buge, buge moting'o gi tich misetiyo. Muma moro ma ok abi somo sani wuoyo malong'o e kitabu mar Esther kar ariyo chakre 21 nyaka 23. E kinde moro Mordekai mane en jarit e od ruoth mane en wat Esther ne, ne chieng' moro kane joma ne gitiyogo rito ruoth opango kaka inyalo neg ruoth, opango kaka inyalo tiek ruoth, to Mordekai nowinjo wachno ni joma gitiyogo ma giritogo rangeye ma ka ruoth gi ochano chenro moro kaka inyalo tiek ruoth. To muma mibiro somo e thuoloni wacho malong'o niya, Mordekai notero ripot ne Esther. Ne Esther kata kilinga nitie chenro kod joma watiyogogi kaka inyalo tiek ruoth. Mowacho ni ka nonon wachno maber to nonwang' ni en adiera nobedo jotich moko mabuoch mane oikore ma mondo otiek ruoth mane idwa tigo mondo otiekgo ruoth ne chano maler mondo ginwang' kaka inyalo tiek ruoth. Mak mana ni Muma wacho kisomo kare kare kar Esta 3:3 Muma wuoyo malong'o kawacho kama ni ka kane koro chopo kama ne ruoth dwaro ng'ama onego bed dwaro ng'ama onego bed ni ting'o malo ng'ama onego bed ni koro ipare kuom gima ber mane osetimo to ok nopar Mordekai. Haman ema nonwang'o tich, Haman ema nonwang'o tich, kendo Haman nokawo tijno ma koro Haman ema nobedo jatelo. Mordekai mane otiyo tich maber, Mordekai mane otiyo tich mowinjore, Mordekai mane otiyo tich monego parego ok nopar, mak mana ni kane ripot onwang'ore to ne nondik wachno piny e buge mag rapar mar chik, nondik wachno piny kendo nondik malong'o ni Mordekai otimo tim malich, Mordekai ofwenyo wach moro, Mordekai ok oti atiya, en otiyo tich mowinjore, Mordekai ok oti atiya. Muma nokisomo to wacho ni Mordekai tich mane otiyono en ok nochule. Ng'ama noneno ber ne en Haman, ng'ama noneno ber ok ne en Mordekai. Muma noneno ber Haman ema nomi promotion, Haman ema noting'o malo, Haman ema nopar. Bang' Mordekai timo maber to ng'ama nomi promotion en mana Haman. Abiro mondo awachi ne en adiera ni Muma wacho malong'o niya ni joma tiyo matek pok oneno ber mar tichgi, joma osekonyo oganda pok oneno ber mar konyo joge, joma oseneno to Nyasaye ora ne mae e kinde modwaro ni joma osetiyo matek, jogo mosebedo ka tiyo matek, jogo mosebedo ka lame kod adiera, jogo mosebedo ka lame gi chuny makare, jogo mosetiyo maber e utegi, jogo mosetiyo matek e familia gi, jogo mosetiyo matek e pinygi kaka pinywa mar Kenya. Ma e kinde miparogie, ma e kinde miting'ogie malo, ma e kinde migwedhogie, ma e kinde ma Nyasaye loke ngimagi, ma e kinde ma kata ka gichandore to Nyasaye dwa notimnegi maber, ma e kinde ma Ruoth oseyawe ng'wono mondo oting'gi malo, ma e kinde ma Ruoth oseyawe dhoot mondo oting'gi malo. Jogo ma nyosi tiyo matek nogandagi, jogo ma nyosi tiyo matek nopinygi, jogo ma nyosi tiyo matek noluonggi, jogo ma nyosi tiyo matek ma nye neno kama koro gima ber man kuomgi onge, jomoko chunygi nyose ol. Ruoth oora mondo anyisi ni tichni nong'eyo en gi ripot. Muma wacho malong'o niya, ni e kindeno mane ruoth opare wach mar Haman, to mane ruoth omiyo Haman tich, to akanano ng'ama nondik nyinge e kitabu mar rapar mag mar miparogo weche mabeyo minyalo par ma ng'ato timo, ne en ne ne en Ne en Mordekai. Mordekai no ema nondik nyinge. Lakini tich to nodonjo e lwet Haman. Promotion nodonjo e lwet Haman. Ng'ama notimne maber en Haman. Mak mana ni ng'ama notimo gima ber, ma nonego bed ni paro, ma nonego bed ni ting'o malo, ma nonego bed ni miyo promotion to ne en Mordekai. Mak mana ni ng'ama nonwang'o gigi te to ne en Haman. Muma wacho malong'o niya, E kinde nochopo mane oparie mane ruoth nindo tame mane ruoth ok nyal nindo mane ruoth onge kod kwe mane ruoth onge kod kwe mane noparo wach moro mane ondiko wacho ni gamnauru kitepe mane ondikie weche machon weche mabeyo mondo ane ng'at moro minyalo timnie maber mondo ane ng'at moro minyalo par tichne mondo ane ng'at moro minyalo timnie ng'wono mondo ane ng'at moro minyalo ting'o malo ng'at moro mawuotho gi tiende ng'at moro machandri kawuono ng'at moro ma machandri man gi wichkuot kawuono to osetimo maber ruoth wacho ni wakelnauru kitepe mag weche machon weche mane jomoko osetimo to nwang'o ni Mordekai noreso ruoth kidwa neg onwang'o ni Mordekai noumo ruoth kidwa neg nogolo weche to kane inono weche mane ogolo to ne gin adiera ba noneg jo jorit mabuochgo nikech ang'o Mordekai nofwenyo gima ne gichano timo ni ruoth marach Kawuono ruoth oora mondo awachni, in ng'ama osetiyo matek, in dhako mosetiyo matek kod chuore, to kawuono chuore onwang'o mwandu, chamo gi dhako moro machielo. Ruoth oora mondo anyisi ni en e kinde miparie, wek ywak. Ruoth oora mondo anyisi ni en e kinde miting'ie malo, wek ywak, we donjo e weche mang'eny. Ruoth oora mondo anyisu jotichne mosetiyo matek to pok opargi, jotichne mosetiyo matek to pok oneno ng'wono, ni ma e kinde miparogie. Ma e kinde ma ruoth osegolo e report. Muma wacho ni sama nondik sama nimiyo promo, Haman promotion sama nimiyo Haman tich lakini record to ng'ama nodong' go ok en Haman. Ne bed Haman doyecho karatase kama ondikie nying Mordekai. Kata kawuono ruoth oora mondo anyisi in jawinjo ni nyingi en ema en go. Tich misetiyo report ok ni tiyo ma ng'ato mano machielo ema nigi report. Ne bed Haman ema nigi report mar Mordekai Mordekai do ae marach mak mana ni ng'ama ne nigi ripot ng'ama ne en kod buge ng'ama nokani sto mare buge mar tich ma Mordekai osetiyo ne en ne en ruoth wuon kawuono ruoth onyisa ni mondo awach ne ng'ato ka ng'ato anyis oganda kata piny Kenya ni tich ma ng'ato osetiyo ng'ano biro keyo tich ma ng'ato osetiyo ng'ano biro neno ber tich ma ng'ato osetiyo ng'ano biro neno lochne tich ma ng'ato osetiyo ok bi maye tich ma ng'ato osetiyo ibiro nwang'o chudo mar tich ma nitiyo nyasaye ok en jamiriambo nyasaye en jaadiera nyasaye en jaadiera kata kodo kod kawuono nitie ng'ama obet kari kata kodo kod kawuono nitie ng'ama chamo luchi kata kodo kod kawuono nitie ng'ama chamo ber mane onego bed ni in ema ichamo nyasaye en jaadiera onge ng'ama biro chamo luchi onge ng'ama biro chamo gik moko ma gisetiyone nyasaye oora mondo awachni ni ti atiya wek luor dhi adhiya nyime tim atima maber lama lama nyasaye ti atiya ni nyasaye nikech ang'o tich mitiyo ibiro chuli sama owinjore tich mitiyo ibiro neno teko nyasaye tich mitiyo ibiro neno ng'wono nyasaye tich mitiyo ibiro neno gima ber ma nyasaye biro timo ma Daudi Paulo kawuoyo Paulo ka wuoyo to wuoyo kod jo Paulo ka ndiko barua to ndiko barua ni jo-Korintho 15 kare 58 ne momiyo owetena mahero chung'uru motegno ma ok ung'ikni kutiyo matek pile ni tich Ruoth kendo kung'eyo ni tich mutiyo kuom Ruoth Nyasaye ok nobed kayiem nono. Paulo wuoyo ndiko barua ni jo-Korintho ni jo-Korintho ang'eyo ni usesandore, jo-Korintho ang'eyo ni usekalo matek, jo-Korintho ang'eyo ni use osechar Nyasachu kendo oseneno kayiem nono ni tich ma utiyoni en samo tich ma onge ber. Nikech ang'o? Usebedo kulemo to lamo mulamo chal mana kama onge dwoko, kendo ji osejaro warruogu, kendo ji osejaro Nyasaye ma utiyoni, kendo ji osejaro gima gima ber man kuomu. Kata kamano, Paulo nyisogi jiwogi ni dhiuru adhiya nyime gi lamo, dhiuru adhiya nyime gi lamo kod tweyo, dhiuru adhiya nyime kod timo maber, dhiuru adhiya nyime kod konyo jomoko, dhiuru adhiya nyime kod geno kuom Nyasaye, kata kodoko ni uchandre nikech ang'o? Nikech ang'o? Kik uluor, kik iwe, nikech ang'o? Kung'eyo ni tich ma utiyo Ruoth biro chulou e sa mowinjore. Tijno ok bi dhi nono, tijno ok bi dhi kayiem nono. Ruoth oora kawuono mondo awach ne mama moro, mondo anyis dichuo moro, mondo anyis nyathi moro, mondo anyis nyako moro, mondo anyis wuoyi moro ni timo maber kinde duto. Tich mitiyogo nonego dwoko. Ni nitie ng'ama ni kod rekod maber, nitie ng'ama ni kod buge mokanie weche mabeyo misetimo ni ji, misetimo ni Nyasaye, misetimo mbele Nyasaye, misetimo ni jomoko. Tim maber ma ng'ato timo, tichne biro luwe. Tich maber ma ng'ato timo, tijno biro bedo dwaro go dwoko. Kawuono Ruoth oora mondo anyis ng'at moro mawinjo malit e chunye, mawinjo kama neno kama Nyasaye ojwang'e, mawinjo kama chunye ol, kendo wacho ni yawa, an wach machanda, ni yawa, ang'o matimore? Ba Solomon wacho na a a aneno ka bura ok ong'ad kare. Joma ok lam Nyasaye, joma ok odewo Nyasaye, joma ok oluoro Nyasaye, joma ok lam Nyasaye, joma ok nyal lamo matwe, jogo ema dhi maber. E pinyni nitie bura moro ma gik moko ma ok timre kare. E bwo wang' chieng' ka gik moko ok timre kare, lakini e polo malo nitie jang'ad bura. Kawuono kod okinyi Ruoth oora nene jang'ad bura. En ema en kod rekod mar ng'ato ka ng'ato kod tich misetiyo. En ma en kod rekod mar ng'ato ka ng'ato kod tich maber misetiyo. Muma machielo ma wasomo e muma mar Nehemia 13, muma ma wasomo ne wacho kama. E Nehemia 13 ne wacho kama, no bang' ka bang'e ka nan ka bang'e ka bang'e ka jatich Nyasaye osetiyo maber hama nama Nehemia osegero Jerusalem, osegero ohinga mar Jerusalem, osegero maber. To kosegedo ok oged ageda, ogero nyaka od Nyasaye. Kosegedo ok oged ageda, ogero nyaka od jotich Nyasaye. Kosegedo ok oged ageda, ogero ot moro maduong' ma en sto mar od Nyasaye. To kinde orumo modok e tich kama ne entie. Kosegero ohinga mar Jerusalem ogero maber, kendo jo Jerusalem koro ni kare, Jerusalem koro um kendo rit. Kosegero maber to owacho owuok koro odok, to achiel kuom jodolo mane oket, mane orito od Nyasaye, mane orito Jerusalem, mane orito tich mane Nehemia otiyo, ng'ama noket moro ne en wat Tobia, moro ne en wat Tobia. To jalni otimo tim moro, jalni ochoko wang' teko, to ot mane oger, mane Nehemia ogero ni tich Nyasaye, mane oger ni jower, mane oger ni jotich Nyasaye, mane oger ni jodolo, ema Nehemia, ema Haman, ema Tobia kod Sanbalat mane joma richo, mane joma ne kedo kod Nehemia kane gedo, ne gikedo gi Nehemia, ne ginyiso Nehemia ni uyom yom magi mugero, okuta ma ugero gano, ohinga ma ugero gano, kata mana bwe konyono to nyalo lwar piny. Ne giwuoyo marach, ne gikuong'o Nehemia kendo ne giwuoyo marach. Muma wacho malong'o niya, nwach mobwogo Nehemia ni e kinde moro ka koro odok tich, odok kama ne entie, odak oko mang'eny, to jadolo mane oket kanyo ne en wat Tobia. Tobia mane kodwa nogero gini, Tobia ema ot maber mane oketne ema ochako kendo rwake Tobia, ochako rwake Tobia. Wachno ma Muma wacho malong'o niya, ni Nehemia wacho maber niya, ni wach mane litie chunye, wach mane rachne, ni kodhi koduogo to wach mobwoge, ni kodonjo od jodolo, wach mobwoge, ni kodonjo kama nikane achiel mar apar, wach mobwoge, ni kane odonjo kama nikete chiwo, kodonjo ot mane ogen, ot mane ogero maduong' maber, to nwang'o ka Tobia emodonjo kanyo. Owacho ni ok odewo gima Tobia biro timo ok ochande, gima Tobia biro timo ok lichne. Okawo gike mowito oko, okawo gik Tobia mowito oko, oromo gi Tobia koduong'o dhoot to Tobia ema yawo. Tobia mane siye ga ndalo mane ogedo, Tobia mane jare ndalo mane ogedo, Tobia mane wuoyo marach ndalo mane ogedo, Tobia mane kuong'e ndalo mane ogedo, Tobia mane kodwane ber ema koduogo bang' higni 32 to nwang'o ka Tobia ema odak e ot ma konego dagie. Kawuono Nyasaye oora ni jok modak e ngimani, jok modak odak ochamo mwanduni, jok ma mayi kwe, jok mosekawo giki, gik ma ok maggi. Muma wacho ni Nehemia koduogo to wacho ni ok timore, ok timore, ok timore. To bia kinde mane agedo in niyanya, to bia kinde mane agedo niwuoyo marach, gike mokawo to wito oko. Kawuono Ruoth oora ni kuom tekone, kuom tekoni, jok mosedak e giki, jok mosemayi gik moko mabeyo misetiyone, jok mosekawo gik mabeyo miseloso. moselame Nyasaye, joma osebet e kombe mabeyo moko mapok monego bed ni betie, kawuono gik giwito oko, kawuono ni gik giwito oko. Ruoth oora nanyisi ni jok moseidho farese moko maggi gik giwito oko, jogo moseidho farese moko maggi iwito gikgi oko. Mano e wach ma Ruoth ora kawuono, jawinjo kendo janeno mara. Nawachi ni jawinjo, ni wek ywak, wek ywak gik moko iwito oko, wek ywak nyon kaw kari mondo iwit gik moko oko, wek ywak wek kaw kari mondo iwuo kod Nyasaye mabiro mi teko, wek ywak kaw kari, wek ywak chung' achung'a motegno, wek ywak kaw akawa kari mondo gik moko owit oko. Iwinjo dhako ma chuore nyose gisetiyogo matek to kawuono ka ji chiemo to in iywak ng'at machielo ema chiemo. En adiera to Jeremia wacho maber niya, niwach mane lit e chunye kata in ang'e niwach nolitni ni in minyi tiyo matek to kawuono ka mibetie muma wacho ni Solomon wacho ni wach marachna wach maneno ka ok adiera ni joma osetiyo matek ema wuotho gi tiendgi to joma ok otiyo matek to idho oidho ambuoche oidho gache malich oidho oidho ferese to joma osetiyo matek joma oselamo Nyasaye ema wuotho gi tiendgi. Ruoth onyisa nawachni ni wachno iloko sani. Ruoth onyisa nanyisi ni wachno iloko higani. Ruoth onyisa nanyisi ni mano wach miloko nikech ang'o? Ruoth dwang' o en jaadiera. Orango bowacho ni hapana, en adiera ni joma osetiyo matek ema odak marach. Joma osetimo gik mabeyo ema kawuono ywak. Joma osetimo gik mabeyo ema kawuono wuotho gi tiendgi. An Nehemia koduogo to nwang'o ni ot mane ogero kendo kama lich mane ogero malich ma en ofis maber moko ng'ato onego bedie. A ema nwang'o ka koro Tobia odonjo kanyo, Tobia wuotho go Nyasa kanyo, Tobia koro koro mana kanyo. A Ruoth oora mondo awachni, in janeno kendo jawinjo mara, ni tich misetiyo, tich ni luwi higani. Mondo oora mondo anyisi ni chung' mondo walam kodi. Adwa mondo walam Nyasaye kod ng'at moro mawinjo kosetiyo matek to kare owinjo ka ng'ato obetie. Adwa mondo walam Nyasaye gi ng'at moro ma kama ma ng'ato neno kobet kare, ng'ama winjo ka kare ng'ato obetie, ng'ama winjo ka gi ngima modakie ok en ngimane, ng'ama winjo ka dak modakgo ok en ngimane, ng'ama winjo ka pana en ok onego obed matuo to tuo kawuono ni jalno Ruoth oora mondo alam kode, ng'ama winjo kawuono ni ka dak e luoro to onego bed nodak dak maber. Gimomiyo luor nikech kare ng'ato kawo ngimane, ng'ato kawo gima ber monego obed kod kwe, ng'ato kawo, ng'ato bet kare, ng'ama okawo bet kare no to pok olamo kaka oselamo, pok orito kaka oserito, pok ochandre kosechandore. Ng'ano ema Ruoth oora kawuono ni mondo alamgo Nyasaye manyalo keche. Ng'ama Ruoth owinjo ka kare to bia kod Sanbalat okawo. Ah, kanene kane Muma wacho malong'o Aha, i Esta kama ne wasomo kane Haman owinjo oneno ka kare pod ng'ato betie to endelea gi lamo Nyasaye ok oyware kod ruoth ni yawa an mana atiyo matek. Haman odonje lamo, Mordekai odonje lamo, owinjo ka Haman okawo kare, odokie lamo, okwer na akara ng'ato ok okaw. Muma wacho ni ruoth ok nonindo. Kata in awacho ni nachiew gotieno ka nindo tamore tera. Ka ruoth apenja ruoth adhi wacho ni jogi ang'o? To awinjo winjo kama muma wacho ni ruoth nindo ok notero. Kata in ruoth nindo ok ter nikech ngimani. Kata in ruoth nindo ok ter nikech familia ni. Kata in ruoth nindo ok ter nikech ng'ama chamo mwanduni. Ilamo Nyasaye mang'eny tidak dak madiny, idak matin, idak dak ma chandruok. Kata ka dhano wacho ni warruogi no gima konyogo onge, Nyasaye ming'eyo gima konyogo onge. Ruoth oora mondo awachni ni mae kinde mogwedhie. Ruoth oora mondo anyisi ni mae sa ma ting'i oting'ie malo. Ruoth oora mondo anyisi ni en kinde modwa make lweti, kata kodoko ni jasigu osekawo kari. Gaga chonge piny kama intie, maka maka TV jawinjona, maka maka kula kula wiyi kama intie mondo alam kod Nyasaye. In ng'ama winjo ka kare ng'ato kawo, in ng'ama winjo ka tich mitiyo kod yuto mari neno ka ok chalgo, in ng'ama winjo kothung', in ng'ama winjo kodak kama diny, to gimitimo lamo milamo kaka igeno Nyasaye, kaka ing'eyo Nyasaye ok owinjre dak kamano. Adwa mondo alam kod kod Nyasaye kama intieno. Ruoth oora mondo anyisi ni oweyo tekone sani, oweyo ng'wonone sani, oweyo nyalone sani. Tich misetiyo kod kaka idak owinjo ko bende ok ber, owinjo ko gino rachne. Ruoth oora mondo anyisi ni en thuolo moloke e loch mondo olok loch mar joma obetie kombe ma konego gibetie, joma oidho ambuoche ma konego giidh ambuochrono in ema idho, faras to in ema idho, in ema ruoth dwa ting'i malo mondo oland noganda ni kari ochopo kare. Ruoth oora mondo anyisi ni en kinde modwa ting'ie malo. Ruoth oora mondo anyisi ni en sa moting'ie malo. Gaga chongi piny uma uma wiyi, mokula kula wiyi piny mondo omaka TV no mondo iwinj teko maduong' mar Nyasaye. Nyasaye mano oorano en ema pod ojadier ojateko. Nyasaye mano oorano en ema pod en kod ng'uono mar timo gima owacho. Kulna kula ne wiye, kik ikulna an kulni Nyasaye ma jaadiera. Nyasaye jang'uono kendo jakech. An ni ora Nyasaye, nanyisi ni aonge kod wach, kendo ka nanindo ne nindo tamre tera. Ka napenji nadhi wacho ang'o? E kinde ma dhano winjoe matekni, e kinde ma dhano ma luoro mako, e kinde mwachome e yieroni ma dhano luoro mako, ni ora Nyasaye mondo awachnigi ni gichung' motegno. Nikech ang'o? Ibe iseneno ka ok en adiera ni joma tiyo matek ema chandore, joma oselami ema dhi marach, joma oserito kuomi ema dhi marach, joma osekonyo oganda ema dhi marach. Ni ora nawach ni ng'ama omako TV, ng'ama okulo wiye, ng'ama ochomo wang'e kuomi, Ruoth ni ora nawachne malong'o ni en e kinde miparogie kaka niparo Nyasaye tich mane Mordekai otiyo kata kawuono inyalo paro kaka Nyasaye mane nomiyo nomiyo Nehemia teko mar dok kendo nyadichiel kendo mondo owit gik, gik Tobia woko ka Tobia okawo kare. Nyasaye kawuono ni waselando sani kuom teko kod mar Roho Maler ni Tobia mosemako ngimawa, Tobia mosekelonwa tuoche, Tobia mosemiyowa luoro, Tobia mosechando kedo kodwa, ok cham gikwa kwaneno, wamako gikwa sani, wakawo gikwa sani, wakawo kuondewa sani. Nyasaye mantie ma ok lokre, wasechung' koro mondo ng'ato ang'ata okaw gire mane Tobia ok donjo mokawo. Nikech ang'o? Tobia sama nye watiyo matek to en nyoyanyowa. Kawuono ni Nyasaye kuom teko mar Roho Maler mimiyowa waselando sani no onge ng'ama wuok e chonge ka nigi wichkuot kendo gik ginwang'o gibedo gi teko kendo mwandu giduogo sani kwe giduogo sani kenygi manye okethore duogo sani gik manye jasigo magi te manye osemigi luoro alando ni duogo sani. Nyasaye in jaadiera, timnu Lolwe TV ni maber. Lolwe ni osebedo konyruok, osebedo machung' kod jogi. Alando sani e Lolwe TV ka ni Lolwe TV ni imiyo promotion kendo iting'e malo nikech Nyasaye osetiyo matek kolando injili mari. Nyasaye gike mosedhi koro idwoko sani, gik Kenya mosedhi alando ni idwoko higani kuom ng'wono kod teko mar Roho Maler mimiyowa sani. Nyasaye agoni erokamano nikech in jaadiera, agoni erokamano nikech in jang'wono. Chung' kod pinywa ma Kenya. Nyasaye miwa kwe ma piny ok nyal miyowa. Gikwa moselal bende wakewacho ni gik moko duogo. Nyasaye mi jotelo ma wan go teko, jogo ma biro duoko gikwa mondo oduogi e higani mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano nikech ichung' kodwa. Be nyingi onwang' duong' kod loch. Par minwa kane piny mar Ugenya. Nyasaye par jaoda Pauline e piny mar Dandora. Nyasaye chung' kodwa, chung' gi familiswa duto mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano nikech isetimo e ha piny Ngeso ma jawar. Chunywa go erokamano janeno kendo jawinjo mara kuom ng'wono kod wach mane Ruoth miya nanyisou ni ma e higa miduoke gik jok ma nyolok kod ochung' motegno. Namba na en 0722 11 57 14 0722 11 57 14 kata 0733 73 60 40 0733 73 60 40. Namba ni screen kaka akawa gona sim mondo wamed lamo kod Nyasaye, wapuonjre kod wach Nyasaye, walalre kod wach Nyasaye mondo Nyasaye oduong'nwa. Kok kamano to Nyasaye ogwedhu. Warom uru tich ariyo ma wik manyien. Shalom. Limoya wendora abali limoya olimoya wendora japuonj limoya.